nyima kawuono mano jok mawuok kadul matayo penje pacho kae nek e gidagi bire interview kata e twak marwa okinyima kawuono. Kata kamano ang'e ni George Williams winjo moko kuom penjo ma joneno mago penjo kanyo, nitiere penjo moko ma penji, nitie moko ma bende wachno wapenja ne mwalimu mano Kopolo. Kata kamano moko kuom penjo ma iwinjo minyalo duoko kaachiel kod pachi kotudore koda kaka projects onego bed ni timo. Williams watch projects no daer mar wacho kama experience mara kaka timore e pinje mamoko chutho kaluwore gi chike mag examination bodies mamoko kaka Cambridge International Education mamago e kuonde mwanyalo holo e paro mag receipt private candidates kod miyo joma adults penj kagitimo receipt Cambridge International Examination to receipt en mar penj mindiko. Gimomiyo en mana mar penj mindiko kende nikech project midwa tim with a time frame mar 6 months to ng'ato onge formal environment mar somo en ng'ano madhi supervise ne project. Koso wadwa kelo jopuonj kendo kwa gologi e school e formal setup gitije mo andiko gi mondo gitie skundego mondo gibigi supervise private students and repeaters and adults. Mano da bede ni ane machiwo mawaidha kata ane mang'ado rieko e Kenya National Examination Council da wuoyo kodgi mondo giwe wach mar timo projects timore mane formal setup koro kendo kaluwore gi thuolo matin ma ochiw ne jopuonjre madhi timo penjgi ok ane ka en gima nyalo timore ni project ni inyalo time motimre maber manone maber mak mana kapo ni Kenya National Examination Council dwa ni mondo jopuonjre otim projects mar tick box moro ma wacho ni benege timo project tick benege timo practical tick to mago gin gik maketho integrity mar penj. Gimitima ni wan koro wadwa time nikech in the formal setup itime mano ok nyal konyo joma dhi timo penjni. Pacha awuon aneno ni Kenya National Examination Council kik donje wachno ponono ni gidhi nyime gi oyuma aina no to nyalo bedo ni wach project no en mana wach gwetik kaka wachene. Koro mano e pacha e kuom project. Ta winjo penjo janeno moro penjo ni to set books ibro tim nang'o nikech yudo ni adira set books kanyo timo nang'o kachiwo ranyisi ne jogo magin joma dongo makoro timo penj sani seche moko en set book kata mano somo higni moko nende sani koro gitigo set books kanyo timo nang'o odhi kawo to chako somo masani tiyo godo gi kose subjects mitime set book ge makoro kotim. Ang'eyo ni Kenya National Examination Council dhi chiwo guidance mar book mage ma itimo joma dhi timo English gi literature kata fasihi nena igi chailuongo nang'o Kiswahili literature Kiswahili chailuongo nang'o gi mano fasihi en fasihi gidhi chiwo to ok nyal tim buge mopogore ni adhi timo that would be a lot of mano tich mang'eny kabisa. Receipt kitimo titima ma standard ma jomo time te jomo timo English otimo English achiel, jomo timo Kiswahili otimo Kiswahili achiel, jomo timo kwano otimo kwano achiel. Ok dang' wadog 1990 mondo wamany ne ji buge mane gitimo mondo kawa set ne gi penj no. Ng'ato openjo kanyo ni to katimo penj achiel penjo wach ni toke kocha kapok achopo ka to duoko ma ayudo en ni registration and standard. Kato bedo ni timo subject achiel kati timo duta biriyo kata boro tichule 7,200. Koro kapo ni giloko pachgi nyime kanyo lakini sani kidwa retake achiel 2 3 4 nyaka 7 plus en 7,200. Certification tawinjo ka iseduoko
Mogik, Injinia Nyambok, aneno ka oseyo wach mar goro dede. Dede to kata aparo ni wan te wagoro dede to nitie gimoro ma thoth ji ok acknowledge ni basic education onego bed basic. King'iyo competency based curriculum ibro yudo ni it is anchored a basic education curriculum framework manyiso ni en general knowledge monego ng'ato ji duto bed go. Goro dede go samoro ne ok for the purpose of goro dede, ne en for the purpose of motor skills, mondo ng'ia ne kaka inyalo goro, kaka ise manage lweti maber minyalo goro, ipuonji go kata mana mar goro dhano chieng' moro ni cham go pesa e ndalo mabiro kaka artist. Kata kamano erokamano ahinya jok mooro weche gigo, mane e duoko manyalo bedo go. Kamano. Aya gi thuolo ni kapok